Wadhi mbele, jonyuol jiw ni okaw ting' marito nyithindgi kendo kik giwe ting' duto ewi jopuonj. E bwo chenro mar Smile na Toto ma itayo gi riwruok mar Okalcare, jonyuol kod jokanyo masiro sekta mar somo yudo thuolo mar chokore skund primar ma Bright Future mantiere Ugis e kar chung' od bura ma Kasipul e kaunti ma Homa Bay, kama lalruok obedo ewi kaka inyalo rit nyithindo kendo geng'ogi negi midhiero masiko jukogi. Jafwambo marwa ma Homa Bay Ali Abich lero director mar Okalcare gi kweth mare matayo chenro mar Smile na Toto wacho ni dang'ni mag paro ma juko nyithindo inyalo ti ka jonyuol obedo machiegni gi nyithindgi kendo konyogi e hocho. Kaka achiel kuom yore mag neno ni jopuonjre obedo thuolo kendo gi paro makare, riwruogno osebedo katimo limbe skunde ma opogore ka gigoyo mbaka gi jopuonjre ng'eyo gigo machandogi manyalo miyo gibedo kod dang'ni mar paro mamiyo kata nyithindo moko kawo ngimagi oko e yor deruok. Chenrono ma otisi ni Smile na Toto gisebedo ka gitimo e skunde ma opogore e counties ma Kaluo ka koro ne gigowo e skund primar ma Bright Future e boma ma Ugis bang' fwenyo ni thoth jonyuol ok bed piny gi nyithindgi mar winjo pek ma gin go. Samoro yudo ka nyithindogi e gwengewa ma gidakie kucho gidak gi jonyuol ma samoro janyuol no onge ga odich ma en nyathi gigwenyrego owuok okinyi owe nyathi kata nyathi wuok to weye oduogo otieno yudo ka nyathino osenindo. Koro ing'e ni nyathini onge gi janyuol morito ngimane mang'iyo ni to onindo nadi, ochiew nadi, skul nobet nadi, nyathi onge gi ng'ama go kata kode mbaka. To magi miyudo ka e piny masani odere kata penjori to nyathi matin ma ja klas 3-4 to odere nang'o motimore. Kara gidere nikech jonyuol ok kaw thuolo margi gi nyithindwa gieki. Moko kuom gigo mamiyo jopuonjre bedo gi pek kod dang'ni mar paro en dhier ma opoko familia mathoth mono jonyuol bedo gi teko mar ng'iyo ngima nyithindgi makare kaka owinjore kendo ma bende rocho somb nyithindgi. Iyudo ka dhierni bende samoro miyo nyathi biro e skul ma kata kalamu oonge godo, oonge gi buk, to nitie ga gimoro e iye kama samoro nyathi moro nigo to en to oonge go. Koro ing'e ni gini yedhi to bede pach nyathi feel very sorry for himself. Koro miyo kata mana mijing'o kata moro madobedo godo, sherehe moro madobedo godo ni awuok e gweng' ma awuok e dala ma odew sombani bende bedo maonge. To iyudo kama gi adiera nyathi samoro kata mana e gweng' kata nyathino obambi, nyathino kawo ratiro mare. Koro chandi ni to nyathini in kaka miyo nyathi yudo ka nosetimne richo gi ng'ato. To kar mondo ikaw okang' mar dhi ka sirikal tidok gi chien mar ji tikawo pesa to kes ni ti uma. Ing'e ni interfere gi nyathini emotionally. Koro magi e nyithindo ma at the end of the day iyudo ka koro wan go oganda ma nigi lit, oganda ma cannot perform. Piny tek gi jonyuol tije mane gitimo kaluwore gi uchumi kako oidho ok ginyal yuto maber makonyogi rito nyithindo okang' mowinjore kech kayo nyithindo ka gibiro e skul giol somo bidwa ni gisom to nyathi modenyo to ol ok nyal kalo, ok nyal winjo. Dwaro maduong' mar riwruogni en timo lalruok kod nyithinde skunde mopogore ma gisome, jopuonj kaachiel kod jonyuolgi mar manyo kaka inyalo konygi ewi gigo machandogi e ngimagi manyalo miyo gikaw ngimagi oko e yor deruok. Nyithindwa chandore mang'eny ahinya. Wayudo ka sama nyathi a ot baba gi mama odich, wamanyo kaka nyithindo nya chiemo, kaka ginyalo rwakore kata kaka ginyalo bet gi ngima maber. Lakini gikni sama koro wamanyo kamani ok wamigi ngima maber ma gidwarono nikech ok wawuo kodgi, ok wamigi thuolo mondo mi giwachnwa gik machandogi e ngimagi. Tiyudo ni thoth nyithindo kata ka giyudo konygi pod kuonde ma giayego iyudo ka mondo giyud kony manya konyogi mondo giyud gini mondo gidhi skul pod tek. Achiel kuom gik matimore kama wayudo ni jonyuol moko, ariyo kuom jonyuol gi moro winjre gi nyawadgi, koro miyo nyithindogi okia ni to ber mane ma giyudo mondo gidhi skul. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay.